Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo ma wan bende Ramogi TV waikore makare gi weche manyien mag migago mawuok e chuny boma ka achiel gi kor gwenge. Mokwongo thuond weche. Tuke mopogore opogore igoyo kawuono motelo ne yawa yanga romo ma devolution e county ma Homa Bay kiny. Hii inaitwa drilling rig, ile inachimba zile foundations za hiyo bridge, na from there now the upper structure of the bridge will come up. Jodak omor gi chenro mar gero olalo madhogoe matudo Usenge gi got Ramogi ka giwacho ni dhi kelo fuong'ruok maduong' e chenro mag wuoth. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC oyango timo nonro kapo ni nitiere mibadhi e chudo e lai mar eCitizen kaka liekore. Arwakini machiegni nyinga Milton Ocheng. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka Ethics and Anti-Corruption Commission oyango ni gichako timo nonro e lai mar eCitizen ma janon budget yande noyango e nyim od bura noting'o mibadhi mar ariya. Koloso kod Citizen TV okiny makawuono e kinde chenro mar Daybreak, jakom duol mar EACC Bishop David Oginde oyango ni gikawo okang' makamano mar fwenyo ponono ni mibadhi ma apisi majaga budget wuoye nadiri kendo ndamo mar chiki biro kawo ne jogo manyalo bedo notiyo marach kod apisegi. Bende nowacho ni gie sani EACC nono governors ochiko e pachoka e bedo kod tudruok gi mibadhi e counties ma Thurka, kendo lero ni midhiero mapek maduong' no nigo en kedo kod mibadhi en chike magayo mibadhi maneno marito jogo mitudo kod mibadhi tok jopiny ma omenda ma onyodhi ataro machik. The things that the Auditor General has said to see whether indeed they are true. So, yes, we are seized of the matter to do with eCitizen. Back then, what recommendations did you make and what were the loopholes that you saw? It's almost the same kind of things, Yeah. that the system was not in the hands of the government. It was in the hands of private individuals. And there were attempts to make that happen. But as you heard, there are indications from what came out that even though the transfer was made, it allegedly was not made. So it's alleged that some money is still going to individuals rather than going to government. So you've instituted fresh investigations on Yes. eCitizen again? Yes. After you had made previous recommendation? Right. Our legal framework is not designed to fight corruption. It's designed to protect those who are corrupt or suspected to be corrupt. To get that person through the legal system to finally pay for their actions is a whole system that is defending the person who is accused rather than the people who have been defrauded. Gedo marolalo madhogoe matudo Usenge kod got Agulu osechopo atamalo 38 ka midusa motelo ne gedo no nyiso geno mare ni tijno biro rumo e dwe mar Ang'wen higa manyien. Kaka Steve Biko leronwa, jopiny alwora ma Imbo onyiso mor margi kaluwore gi gedo no ma nosesingnegi kod jatend piny William Ruto. E sach limbe mare alwora madhogoe giko higa 2023, jatend piny William Ruto nowinjo ywak jodak madhogoe mar dwaro daraja matudo Usenge kod got Agulu kendo weyogi gi singo mar tieko midhiero no kokalo kuom gedo mar olalo. Dweche 20 bang'e gedo dhi nyime kendo ma e chal mar dhogoe. Kazi kidogo inaendelea hapo. Hii inaitwa drilling rig, ile inachimba zile foundations za hiyo bridge, na from there now the upper structure of the bridge will come up. So far the progress is at around 38% progress, considering the fact that the steel structure of the bridge imefika hapa na tunaendelea hivyo kidogo kidogo. Hii bridge imekuwa na umuhimu sana kwa watu wa huku. For example, watu wa kutoka kule majimbo wamekuwa na faida sana kwa hii bridge. Miaka zenye zimepita hapo kumekuwa na maafa katika hii bridge. Maji inapita juu, lakini sasa hii bridge ikiwa sawa, watu watakuwa sawa. Kalwe kod midusa motelo ne gedo no, Arnold Lumbasio olalo no biro chako tich ayanga dwe mar Ang'wen higa manyien
Kanyaka sani gedo mare osechopo 38%. Hii project yetu tunatumai kuimaliza mwaka ujao mwezi wa 4, April 13, 2026 ndio our completion date, na tutafanya tujitahidi iwezekanavyo tumalize hiyo project. Moko kuom jopiny alwora Madhogoye lero midhiero magisebedo ka gikaloe ahinya te kinde ma ohula mol, gino machunogi mar tiyo kod yedhi mikwang'o magiwacho ni en osigo mapek ting'o. Dhogoye ni osebedo ka chandowa, ka koth chwe to pong', kaka ji kal kadhiyo majimbo onge. Wathagre samoro wakalo gi yie ni tichule pesa man malo. Ok osebedo mayot Dhogoye ka customer ya Usenge kata ya majimbo kakalo kae. Yando pok chien kanyo, lakini saenda neno ka tich dhi maber. Moro mabet gi shida kwa kalo kar kae, onge kaka ikal kiting'o sigo, chuno ni nyaka imany ng'ama dhiri no kadhiri nyaka ichule gimoro matin, gima samoro gimidhi dwaro majimbo kod be en gimoro matin. Koro washukuru Ruto dhi miyowa tich mayot kwa Usenge gosieko, tudruok dhi bedo maber. Ewi mano, ne ginyiso moro mar gikalwe kod gedono, ma koro chuo nyaka thuolo mar tije ahinya to ne rowere. Ma Dhogoye ni osemiyo jo rowere wetena gi youths wetena yudo tich mopogore kaka drivers, casuals, tije mang'eny. Koro omiyo jomoko source of income, tijgi at least joma ne onge tich yudo tich, jok ma nigi tich bende. Koro okel kuo, oduoko chien, okelo changes mang'eny e gweng'wa mar Usenge kaendi. Wagoero kamano ni jatelo president marwa William Ruto kuom gima otimonwa, olosonwa Dhogoye ang'en mbele, wabiro winjo maber kendo wabiro yudo kaka wakalo kwadhiyo majimbo. Tieko gedo mar olalo ni biro kelo fuong'ruok ne jodak maimbo kendo bero ohala e kind jo Usenge kod loka magotagulu. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Riwruoge makedo ne ratich oganda e pacho ka, joked ne ratich nyithindo kod jochiw thieth noromo mar siro kendo yie gi paro ma chik mabiro neno ni othier tiyo kod yedhe mamero ji e pacho ka. Kane giwuoyo e romo manobagi e boma ma Nairobi, ne gikwayo od bura, Ten County, kanise kod ute fwambo kaachiel kod oganda mondo riwre e siro parono kendo konyo e geng'o weche matuch ma ok ni kare. Paro ma chikno siro medo higa mitiyo godo e madho kong'o nyaka 21, geng'o lando gigo mamero ji e wang' jowi kendo keto alwora maonge gigo mamero ji ne rowere matindo. We laud the government for the bold step. We therefore urge all well-meaning Kenyans, from parliament to faith-based institutions to media houses to the Mama Mboga, to protect the policy from misinformation and sabotage by commercial interests. Children suffer beating and physical abuse by intoxicated caregivers, sexual abuse by relatives under the influence of alcohol, emotional trauma from witnessing domestic violence, education disruption, including school dropout out of the economic neglect by either the parent or the caregiver. We encourage sober discussions guided by public health and human rights principles to pass supportive legislation and budgets to monitor implementation and resist industry lobbying. For the counties, they must play their role clearly, guided by public health and human rights principles in enforcing zoning, licensing and supporting community-level programs. Chenro mopogore opogore kawuono bagi motelo ne chakruok ayanga mar romo mar Devolution Kinye County ma Homa Bay. Tuke kaka piem mag yedhi, ajwa e kind mamoko ibago e dho wath ma Paya, kendo watudore achiel gachiel gi jafwambo mar Ali Abich mondo miwa mathoth matimore kawuono kod kaka chenro kiny opangi. Ali Abich, ka intiere Homa Bay, kinyalo winja, inyalo nyiswa ni to chenro obagi machal nade motelo ne chak ayanga mar romo mar Devolution. Milton County ma Homa Bay sani endi ni kod
pogore motel romo mar devolution machakora yanga odiochieng' makiny ma bende biro yaw kod jatend piny Kenya William Ruto ka chakre odiochieng' manyoro waseneno ka Homa Bay opong' mokalo kod welo mowuok e counties 46 ka achiel kod welo mowuok e sirikal mamalo ma bende oseyuoro e county ma Homa Bay ka en ikruok ne romo makamano ka ne romo mokwongo mibago e county ma Homa Bay ka nyaka ne loch mar koro gwenge chakre 2013. Milton gi sani ndi wana achiel kachiel dho wath mapaya ka ndi mana kaka ne sewacho chenro mopogore mabende otenore kod thoro mar wach ma ibro twage romo mabro dhi nyime no endo ka chenro mopogore ka moting'o piri mag yiedhi e tugo mag amen ka achiel kod go ajwa ne osebedo ka dhi nyime e dhowath ka endi ka ikruok dhi nyime bende ne romo makamano odiochieng' makiny. Milton, romo mar loch mar koro gwenge ma higani ndi ibro bagi e alap tuke ma skund yawuoyi ma Homa Bay kendo jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' makiny biro yawo ayanga romo makamano ka chieng' tich ang'wen juma ni endi ogai mar ODM Raila Odinga biro bedo wendo modhial ka biro golo twak mare kar kod okenge ma loch mar kor gwenge osegoyo nyaka ne chaki ka achiel kod gigo eko monego bed ni sirikal mamalo ka achiel kod sirikande ma county keto e tim maneno ni jogo eko mowuok e counties mopogore oyudo ber kaluwore kod loch mar kor gwenge. Tich abich mar juma ni endi Milton, jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki biro loro ayanga romo makamano ka endi biro golo twak mare bang' ka pok oloro ayanga romo makamano. Milton, bende mwaseyudo sani en jatend piny Kenya to mabende nitie e limbe Kakamega biro lwar e county ma Homa Bay kandi sasa kochakore sani ka obiro bedo koromo mopogore opogore kod jotelo ka jot matin ma kata ka jot madundo ma jatend piny kata state lodge mantiere boma ma Homa Bay kandi ka oikore mar yawo ayanga e romo makamano odiochieng' makiny. An ka en gima kuom jodak e county ma Homa Bay kandi mabiro nyisowa ni to gin kod geno mane ka johala ka achiel kod joko manie sekta mar wuoth bende ni kod mor mokalo kod wel mathoth manitie Homa Bay ka kendo ute mag nindo Milton anyalo wacho ni sani ng'ama dwaro ka nindo Homa Bay ka endi Oben Beta, Oyugis, Kindu Bay, Rodi Kopany, Migori, Rongo kata Kisii ok nyal yudo thuolo mar yudo kar jot kasa kar nindo kata kamano mana county ma Kisumu kende ma thuolo mar nindo yudore kaluwore kod kwand welo mathoth mokalo ma oyuoro e romo mar loch mar kor gwenge ma chakro ayanga e lap tuke ma Homa Bay School odiochieng' makiny kaka en achiel kuom jopiny e county ma Homa Bay kende kendo johala romo ma kawuono romo ma chakore ayanga odiochieng' makiny kendo ma chenro osebedo ka dhi nyime chakre odiochieng' manyoro. Geno mari en ang'o kaluwore kod romo mokel mar loch mar kor gwenge Homa Bay kandi? Chenro ma timore Homa Bay nyinge iluongo ni Caroline Akong'o. Chenro madhi mbele Homa Bay chakre nyoro wan kaka johala wawinjo maber nikech jolimbe biro e Homa Bay ka kendo chenro mar ohala dhi maber kendo dhi sak. Chiemo dhi e lwetwa mok nindi kaka pile yande janindo kendo jolimbe bende biro e Homa Bay ka mang'eny manyiso ni interest kata ohala medore e Homa Bay county waka. Dineno ka mae thuolo ma johala e county ma Homa Bay ka nyalo kego koluwore kod chenro mag ohala mapod e mesa nikech wachni kaka un jogo manie sekta mar ohala mwandu ma osebedo kuwaro rumo nyaka ne chak welo ni chak biro kaendi. Ineno ka mae thuolo makare mar mondo mi johala olosgo pesa kaluwore kod chenro madhi nyime ne. En adieri ni thuolo masani to johala nyaka bed gi lokruok nikech en wakawo rech to ok obedi ikawe to wuok e lweti koro nyaka lokruok wabed godo. Erokamano imbi biro chako gi nyingi ting'iswa ne kaka achiel kuom jopiny e county ma Homa Bay kandi romo kelo governors mowuok e counties 4 kod 7 ochokore Homa Bay ka achiel kod jotelo mamoko mabende yuoro romo kama kaka japiny pachi nang'o bende ka nitie lokruok ma obiro kelo ne in kaka jaohala ka achiel kod county ma Homa Bay mangima? Erokamano, an Linet Awuor. Gima devolution osekelonwa en gima lich, Homa Bay lich mapok nwaneno. Homa Bay ler mwawe mana nie wane piny moro ma oko Homa Bay mapile. Johala yudo ber sani kabisa, gik moko dhi sak. Kendo wago erokamano ne nyawa ng'aya. Omed tiyo. Mama omed tiyo maber. In sekta mar mana wala to wandi chalo nade? An e sekta mar omena motuo. Ohala dhi maber. Okane rach. Ohala dhi maber. Erokamano Milton kapok aduogo e studio wachaka lose ga achiel kuom johala ibiro chako gi nyingi ting'iswa ne kaka in jodak e county diendi pachi en ang'o gi romo masani koro chakore ayanga odiochieng' ma kawuono rumo tich abich Homa Bay? Gi nyinga iluonga ni Marilyn Garia.
Ohala ma Homa Bay sani ber, Homa Bay olos maber, wamor gi chenro mar mama. Wakwaye ni mondo med dhi mbele, gimoro amora dhi mbele maber, onge gima dhi marach. Sekta mar ohala chalo nade? Sekta mar ohala ber nikech an auso mena moto. Ousore maber, kata bed mani dwe no alo kamano, to matis mantie no. Erokamano Milton, mana mano paro ma kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi, nyato jogo ko mane sekta mar ohala nego, gima nyalo wacho en ni jogo ko ma uso mondo mopogore bomani ma Homa Bay kaendi, sani ko yudo thuolo mar bonjo kalore kod mwandu welo mathoth kendo gin gi mor mokalo kalore kod mwandu mag uso nikech welo thoth kendo mwandu ma gin go giwinjo ka giwacho ka ni ok lewo kaka nosedwoko ka lewo chon kendo gin kod mor ni bang' ka dong' maka ma orumo tich abich juma niendi biro ka johala kaunti ma Homa Bay ka yudo mwandu mathoth ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Milton, pod wadhi nyime koluwo mano dhi nyime kaunti ma Homa Bay kandi motel ne romo ayanga mar motel ne yapa ayanga mar romo kamano ma ibiro time kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' makiny. Milton. Abich achiel kachiel kowuok e kaunti ma Homa Bay kuom lipot ma jaber makamano mar ikruok ne romo maduong' mar Devolution Conference. Kawadhi nyime ni nurses e kaunti ma Siaya ochungo ng'anyo ma gisebedo godo ndalo 4 mokalo mondo mi gimiten kaunti no thuolo mar winjo ywakgi. Paro ni biro bang' ndalo 3 mar romo e kind riwruok mar nurses mag Siaya kod jochung' mag kaunti. Ka giwuoyo bang' romo no, karane kaunti ma Siaya Joseph Ogutu olero ni ne gichopo winjruok machuok gi nurses kokalo kuom jotendgi mar chungo ng'anyo kuom thuolo mar ndalo 30. Jatend riwruok mar nurses bade ma Siaya Kennedy Hamisi ojiwo nurses mondo odogi e tich ka gimiyo tend kaunti no thuolo mar keto tim dwachgi. Kawuono wabedo gi winjruok kaachiel gi jotelo mag union mar nurses ma Siaya County mondo watiek wach mar strike gomo manyocha dhi mbele kowuok kuom nurses matiyo ne county government ma Siaya, kendo waduoko erokamano makende ne jotelo mag nurses union kuom thuolo magisekawo kendo gibet kod county leadership mondo mi winjruok obede. Kendo kane wabet gi employer wa to kawuono wachopo e winjruok ni mondo wachung ng'anyo ka wamiyo employer ndalo 30 mondo ong'i kaka address issues mane wakete mesa. Ndalo 30 gi ka okalo kaponi employer oko timo kaka wawinjre to bro chuno wakendo mondo wadogi ng'anyo. Kapod wane mane weche mag thieth ni nurses ma Elgeyo Marakwet ochako ayanga ng'anyo margi ka giseyo tend kaunti no kuom dagi keto tim winjruok margi kamoting'o ndiko moko kuomgi e tich e yo mongirore, medo gi ngas mar tich kaachiel kod keto e tim winjruok margi mar hik omenda 2025-2026 kotelnegi kod jagoro margi Benson Biwott. Nurses goeko nowacho ni ok gibiro dok e tich nyaka chop winjo ywakgi duto te kendo mondo osing'ne nurses 400 duto ma kaunti no ni nitiere ng'anyo nyaka dwaro margi chop kare. Giwacho ni kata obedo ni kaunti no mar Elgeyo Marakwet ni kod kwan matin mar nurses nyaka ywakgi bende winji. 2025. Reason being, our employer, the County Public Service Board of Elgeyo Marakwet, refused to follow our nursing guidelines, which provides us with a director of nursing services. Up to today, they have not honored, they have not created the office, they have not advertised for the position, and we are now demanding that we shall be on strike until all our demands are met and implemented. Riwruogo kinde ma mine pachoka FIDA owacho ni nitie dwaro mondo kel lokruok mag chike kod mago mag kido kod timbe kaka yo mar bero thuolo ma wakeni e chenro mopogore opogore mag telo. Kanowuoyo e boma ma Diani e kaunti ma Kwale e kinde nyasi mar dhialo higni 40 nyaka ne chak riwruogno, jakom mar FIDA Christine Kungu owacho ni ratich joma mine mathoth manie telo oserochi kendo chenro mag yudo resruok bende
oseng'ukore. Okindego ywak ni jotelo mamine kale midhiero makamago e mbui ahinya te kinde kampen kod yiero kaka yo mar geng'o gichung' e kombe mag siasa. The controversial suspension of Senator Gloria Oroba should also shed light in terms of what women in power are going through. These incidents spotlight the urgent need for legal, structural, and cultural reforms to protect and promote women in leadership. The Office of the Chief Justice has continued to face resistance over the last years, and specifically after 2022 presidential election petition judgment, highlighting continuous attacks of our women in leadership. We continue to see more attacks against women, particularly in the social media space. And so my worry is, coming elections, will we continue to see or be quiet when we see women are being vilified, women are being used as sexual targets to ensure that they don't vie for various positions? And so it needs not just the voice of FIDA as an organization, but the voice of each and every one of you to make that impact. FIDA Kenya taught me that justice is not a privilege, but a right. The leadership is not about titles, but about service. That empowering women is not just a legal duty, it is a moral imperative and a development strategy. We cannot ignore the deep-seated societal attitudes, patriarchal norms, and structural barriers that still hinder the full realization of women's rights. Familia mar jalup ruoth ma sublocation ma Kugitimo manochiel gi magina mowito ngimane dwaro ratiro ka giywak ne tend arita kwe kuom rem kawo okang' mar chik bang' jalup chief no ne ogo lipode ni ngimane nitiere kamarach. Kaka George Juma leronwa, jalup ruoth no ne ochiel gi lisasi e otieno ma tarik 10 madweni. E kinde ma jotend arita kwe dhi nyime kot nonro kawo tende kod nek ma jalup ruoth ma sublocation ma Kugitimo e sub-county ma Kuria East, familia ma jalup ruoth ma en kaka Daudi Magaiwa mane onego otieno ma tarik 10 mar dweni sayo jotend arita kwe kuom ne rem kawo okang' mar chik bang' ka jalup ruoth ne ogo lipot ni gimane nitie kamarach. Familia ma jalup ruoth kawo tele kod wuon mare Magaiwa Gati wane lipot ne ochwal mathoth ka obila kod mosenindo mane wanenge nitie kamarach. Kata kamano tend arita kwe ok ne okawo kama owinjore ma nyaka koro onege. Angia sijui ni mwaka uliopita mtoto wangu alipata ripoti mapema na akakimbilia serikali akaripoti na mskiwa akashikwa akawekwa Kigonga, lakini baadaye aliajiriwa. Mtoto wangu nimemsomesha kwa shida ukweli. Shida nimeuza broti, sina hata broti hata nusu. Lakini na huyo mtoto wangu ilifikia kwamba anapangwa njaro eti awawa na 150,000. Alipo weka hiyo maneno kwa simu, alipeleka paka kwa wasee wa kimila, wale wanaitwa wasee wa kimila, akawaambia mimi hakika ninataka kuwawa. Na huyo mtu kwa rekodi hapo anaongea, wanasikia. Hawakuchukua jukumu yoyote. Mungu wa rehema, Mungu hajapo nimesomesha mtoto wangu kwa shida, ameacha watoto wake wachanga na sina proti penye hata ninaweza kurimani hapa kwenye compound. Jalup ruoth ne ogo kod lisasi mowito ngimane e kinde moro ko en kachiel kod osiepne ma en kaka Kohera Benson ne giwuok e kar budho moro e chiro ma Kugitimo kar saa 4 mar otieno. Nikamwambia naibu chief rafiki yangu kwamba nimeona watu ila ninawahisi sio watu wazuri, maake walivyovaa wamejifunika mashuka, makofia, hawaeleweki. Ikibidi tutumie mbinu zingine, tutumie njia nyingine ya kwenda nyumbani. Rafiki yangu chief hakuweza kunielewa, ijapo alinitia moyo. Akaniambia ya kwamba, akaniuliza swali kwamba unaogopa kufa? Kohera wacho ni bang' chich kod diadek mori ko negi yudo karito gi bath apaya ma negi luwo. Negi temo ringo, kata kamano jogi manomandre kod bunde ne oging'o ni jalup chief ni kendo igoye kod lisasi mowito ngimane. Marehemu rafiki yangu chief yeye ndiye alikuwa mbele yangu. Wale watu kututanguliza, huyu wa nyuma kututanguliza na wale wawili wakiwa mbele tukiwa katikati, niliweza kuhisi hatari, maana nilisikia huyu wa nyuma akishika bunduki.
kushika bunduki, nikashautia rafiki yangu kwamba hao ni maadui, tukimbie. Chifu akang'ang'ana kuingia kwenye geti ya mtu jirani. Kuingia kwenye hiyo geti kulikuwa iko na kichuguu ambako mvua ilikuwa imenyesha kinateleza. Aliweza kuteleza na akapigwa marisasi kutoka nyuma. To Majalup Ruoth kod iteno kod chung' mare ma otegno e kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria East. Jalup County Commissioner ma sab kod Kuria East Richard Ojwang wachne gi chich ni Jalup Ruoth ni ne one kalore kod chung' mare ma otegno ka otende kod kuo mag jamni e gwengego. Mpiga risasi 8 with 4 in the head. The chief, the assistant chief has been so instrumental in the dealing with the stock theft here. This did not go well with criminals that partake to stock theft. They finished him. Ojwang wane din Jalup Ruoth ni yande ne ogoli podi mathoth ka obila kawacho ni ngimane ne nitiere kamarach kabet ndete kwe ne dhi nyime kod timo nonro. File is there over threat to life of the now deceased, and they were dealing with it. George Juma, Ramogi TV, Migori. En wach malita yenya kwa Ramogi weche magarita onego medrido makare. Wadhi e yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo. Pascal Olajo kod Pauline Pascal wacho ni untiere nyasore skul Kabondo uwinjo wa eyo makare tumoso joko Olajo dutote kaito an kodi aneni mabere Nyasara Singa nyakwaro Odongo wang' neno Kanyamkago kod baba ne Singa Odongo kantiere kod joka Singa dutote. Machielo bende en Dori Nyathi Opiyo wacho ni ene budho nyaka giko wacho ni donyna gi minwa nyithinda Riana gi Fedelis gi familia na te. Kaito Lawi Wuoda Dore mar Rinya oneno Ramogi wacho ni eyo makare to pesa mar Inua Jamii jomoko pok oyudo. Anondeng kawuok Homabay. Ramogi TV ler kendo weche manyien donjo na eyo makare. To bao moja Deno mar Game Regea bende wacho ni Ramogi TV neno maler kendo chopone eyo makare. Keri kawuok Mbita erokamano ahinya kaachiel gi Brian Pinky kaachiel kod bao moja Naseso Mote nigi dik fundi ndiga achiel kanitiere Mung'ao. Nyakwa Ramogi wadhi e yweyo kik idhi mabor pod wan gi mathoth. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Mondo iyud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to isemana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Machiegni kendo nyako Ramogi bang' duol matayo yiero gi kiewo pacho ka IEBC lando ayanga ni yiero madundo duto ibiro bagi tarik 27 dwe mar 11 higani. Moko kuom jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja onyiso ikruok margi ne yiero makamano ka giwacho ni gisebedo kuom thuolo mahaw higa achiel maonge jaod bura margi bang' welo mar Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mateko. Jopiny ko wacho ni sirikal ma Nywanda sani omiyo duond buche mopogore opogore tiyo kanyakla ka koro gikwayo mondo josiasa e kar chung' od burano bende oyie ochung' gi duond buche mopogore opogore kaluwore kod demokrasia mantie pacho ka. Gie kindeno ne gikwayo kwe kind josiasa mabiro tayo chenro magi mag manyo ombulu mar pong'o komno makoro ni nono. Neno ka IEBC oseket in place kendo IEBC bende oselando date margi mag all by elections madhi timre e Kenya mzima, machiel kuom gi en Ugunja constituency. Omiyo an gi manyalo wacho Ugunja chung candidates mang'eny ma party mopogore opogore, koro kwe mwanyalo wacho ni sama ji goyo siasa, wago siasa kod kwe. Omiyo an akwayo jo Ugunja wauru wade siasa mang'eny, wauru gore wadoguru piny wayier kaka jomong'e gima timo. Awuoyo ka piny onge yweyo kendo akwayo ujothurwa nolokruok wani mwakelo to ng'ato ok nyal wuok e piny moro mondo ken walokruok. Gi geno mana kaka jaloso moro loso no nomination mar ODM biro bedo peaceful and security marwa ma Ugunja kae bende wakwayo mondo bed enhanced, particularly kuchomo sama IEBC bro lando no now campaigns are starting. But amomiyo butere ka nderni magwa gin maram ma prop madak ni mang'eny to wan wonge go boda kring nyal ring kod higa achiel moko kethre. Nyakwa los ndechi wago kwase wach mar education, kwase wach mar health, kwase wach mar pi. Duol mochung' ne kungo kod neno ni apeyni ma pacho ka ni rang'iny mowinjore kura koro wacho ni gitemo matek mar neno ni gichulo gope duto kaka achiel kuom yore mag neno ni apeyni ma pacho ka olosi e yo makare. Kaluwore gi jata tije mar kura e bade ma Kadhwadh Nam Chumbi Delina Eustace, nitiere orage moko maromo 38 mag loso apeyni mopogore opogore manochiw kendo sani dhi nyime tok piny owacho chwalo chudo ne weg orak makamago. Eustace noloso e kinde mane oyawo ayanga chenro mar kungo apaya ma Links Road mabiro konyo e bero chenro mag wuoth ahinya e kinde koth. Apaya no igeno ni biro los kuom thuolo mar dweche 3. I think the contractor working on this is a beneficiary of the payment. He had done a project in Old Malindi Road, which had pending bills. Now it was cleared, and that has enabled him now to come and do this section. We also have another road in Jomvu Ku, Jitoni, Rabai Road, which was installed because of pending bills. But now the contractor is back on site after the payment. We would like to appreciate the government for paying all our pending bills that was pending for over 3 years, 4 years now. It has enabled us to work on this road, and we hopefully plan to finish the works within about maximum at most like 3 months. Hopefully we will not be affected by the rains and the closure of quarries. Senator Manakuru Tabitha Karanja ogolo ng'ur ewi gope mapok ochul e kaunti no e higa 2 mokalo kipimo kod omenda ma apisi mar gavana osebedo katiyo godo. Kuwe romo gi moko kuom johala ma Naivasha, jatelo no noywak ni gopego osechopo bilion 1.2 kowuok e milion 840 manowe gi telo mokalo ka gie kinde no osuru michoko osebedo mana kalwar. Karanja wacho ni gope makamagi osemiyo johala ma kaunti no osebedo kipeyo. Wacho ni obiro chwalo twak e od buch Senate
madayo dho governors ewi yore magigeto chulo godo gopego, komedo ni kata bed ni kaunti no osebedo ka yudo omenda mang'eny higa ka higa, ute mag thieth mathoth onge kod yien. Watu wetu wa biashara, especially wale wamefanya na county government, wanaendelea wakichotwa. Wengine wamekuwa frustrated in a way. Wengi wao hata wengine wamekufa. Imekuwa frustrated in a way. Hakuna mtu sasa anataka kufanya kazi na county government. With that huge amount of allocation ya 45.6 billion. Kutoka hapo sisi hatutakubali hivyo, na mimi namhakikishia nikiwa senator wenyu nitaendelea nikipiga hiyo kelele mpaka tuweke governor at toes kuhakikisha watu wa biashara wamefaidika. Why most of the businesses are in Naivasha is because of the God-given natural things like the lake, because it's a freshwater lake. But Madam Senator, the way we are moving, in the next 15 years, hii lake haitakuwa fresh again, because people have encroached the riparian. Jodak ma Kiembeni ma Mombasa no bago ng'anyo ka gikwero milome manogol mariembogi e kuondegi mag jot. Kaluwore gi jodago, gisedak kanyo kuom malo higni 25 ka giwacho ni jotelo moko tiyo gi sirkal marach ma dwaro nyorogi. Jodak maloyo 10,000 mawuok e gwengego sani odak gi luoro ka koro gidwaro kaunti no gi duol mochung' ne weche mag lo kod jotelo mamoko mawuok adhuadh nam chumbi mondo rang kaka tieko gwandruok ma kamano mosebedo wach mar muko udi magidakie. Tuna shida hapa ndani, hatujui kwa sababu toka tusikie ripoti ya kuwa tumepewa miezi 6 tuvunja manyumba yetu, tunajiuliza tutapeleka wapi hizi familia zetu. Huo utajiri basi kwa mwananchi wa Kenya unaanzia kwenye ardhi. Kama mimi sina ardhi, si mimi nitazidi kugandamizwa niwe maskini hohehahe. Wananchi wapawe nguvu ili wapewe hatimiliki zao na waweze kuishi bila shida yoyote. Tutetee sisi wanyonge kwa watu wenye nguvu. Tunataka msaada wake. Hatutaki kuhangaika na watoto wetu. Vizazi vyetu viko hapa. Wazazi wetu wako hapa. Mababu zetu wako hapa. Tunahitaji msaada kwa rais na viongozi na waziri wa ardhi aje atutetee. How come that the government has done all these investments in this land, yet the court is saying it is a private land? And so we are asking for the government to intervene in this matter, because it is not possible for somebody to fraudulently, acquire land and use his money through the court process to subvert the will of the people and acquire land fraudulently. Sirikan kaunti ma Mombasa umoko kuonde ohelini miuse pie ka chung'od bura ma Changamwe magiwacho nosebedo ka kelo atamalo 60 mag lal mar pi e kaunti no. Kane giwuoyo e kinde chenro mar kedo gi kuo mar pi e kaunti ma Mombasa, jatend migawo mochung' ne weche pi kod alwora Kibibi Abdalla kod jatend migawo mar weche lo kod chenro mag gwenge Mohamed Hussein nowacho ni chenro no biro dhi nyime kuonde chung'od buche duto 6. Kaunti ma Mombasa nigi chandruok mar pi malal kinde ka kinde miwacho ni biro kaluwore gi kuo mar pi makamago. Hatutakubali watu wa Mombasa waumie kwa sababu ya baadhi ya watu ambao wanaiba maji yetu. Manake mara kwa mara tunapata simu, tunaambiwa kuna changamoto, maji haifiki, watu wanapata tabu na maji. Kwa hiyo sasa hilo tatizo tutaweka katika kaburi la sahau. Operation itaendelea na wale wezi wote wa maji tunawakujia, kaeni chonjo. Waizi wa maji na regelea tunawakujia. Leo tuko hapa Changamwe na si maji peke yake. Kuna wale watu ambao wanachukua sewage zao wakiweka katika hizi storm line. Pia na nyinyi tunawakujia. Deal now na tutahakikisha mamilioni wa Mombasa wanafaidika na yale maji wanayolipia ushuru katika hii county. Na yoyote anaye connect illegally hizi mambo za sewage pia tunamjia. Haitokuwa rahisi kama mnavyoona. Hii ni operation na itaendelea na kuna watu wataumia. Either waumie wao, wananchi wafaidike, ama waumie wananchi. Na hii serikali Abdul Samad Sharif Nassir haitokubali wananchi waliomwamini wakampigia kura waumie kwa watu wawili watatu.
Achich maduong' mitudogo hand yedhe mamero ji opusore e lwet obila e gwenge ma Flamingo mayudore e sub-county ma Nakuru East e kinde apedha manotimo otieno manyoro ga apisas mawuok e duol machung'ne kedo gi yedhe mamero ji pachoka Nakada ka jaode to nodine tesend obila ma Bondeni yo Nakuru. Apedha noero manotim chakre saa 4 nyaka saa 7 mar otieno e sub-county ma Nakuru East kod Nakuru West kod apisas mag obila mawuok e bad migao mochung'ne kedo gi kuo ma jamni ma Gilgil gi ageta mar kedo gi yedhe mamero ji e pachoka. Nakada nyaka sani dhi nyime kod kedo gi yedhego gi yore mopogore opogore kamoting'o ng'awo higa ma opuodhi minyalo madhgo kong'o. Managed to confiscate some assorted rolls of bang and some cookies believed to be made from the substance of bang and the flour, which are to be tested from the government chemists to establish whether they're actually laced with those narcotic drugs, so that the prosecution or the issue of analysis and prosecution in court will be met on that person involved. We managed to arrest the lady or the wife of a known notorious trafficker, and necessary action will be taken. Nyakwaramogi, bendi sewinjo ni ng'ato dak e bugo kata rogo, to kaponi in ema sigana ni geti e gweng' ma Nyamilu e kaunti ma Migori, jaduong' moro ma ike oniang' odak e andaki, bugni kod rogo moko malich kaka ode. Jaduong'no bende okunyo pi mogoyo godo matafari kaka yor yuto. Walter Nyambaga nigi siganano. E kaunti ma Migori, e gwenge mag Nyamile kar chung' od bura ma Suna West. Ka ok ong'ere kod Suna kende, nimar wach nodoko dhano, to kawuono rwakwa kod jaduong' Johnson Nyagana. Aluora mar kama Nyagana odakie en chal mar kar dak mahongore mojwang' kaka gunda moro. Kata kamano, ding moko nitire mondo wayudo ka mana kaka ng'ato rwako welo ka olime, to nyaka tergi ot mondo giyud bet. An bende ayudo rwak manimba, makmana ni ok en rwak arwaka mokalo ka, to en rwak man kod luoro mathoth e iye, nimar ok orwaka e ot, to mana rogo kata ndaki motimo mudho mandiwa. We are coming from upstairs to downstairs. Okay. So it got broken because it was not built, because people who are to help me to build underground house, those who built the mines died. Johnson Nyagana konyo daka miluongo ni Kakingi kata Kingdom mamare mogero kod matafare, to kendo kata mana gedo mage otimi okang' mamalo. Waduogo mondo wayud picha mar kama Nyagana odake maber. Erangach ilorie kod ngas mos, e kendo kama wadonje okunye pi molosi mokoni en sink motudore kod ode maka. Ere kaka dhika? Kanyo to nyona step no. Tingi kanyo purwa konyo. Madwa ni mondo ji okonya. Mondo beda kaka soko. Mwachiwo mana nyaka masin magoyo tuome oko. Anyalo tuomo pi? Inyalo tuomo pi? Okombe bari ndogineno kanye. You take your duty, that is your contents. Koro wadwa ni gikonyowa mondo kon generation to come, kimoro tuomo pi kama ukonya loso. Bang' siemona kama sink mare nitiere, warony mar donjo e chumba mar mudho, e kama oluongo ni kare mar budho mokwongo. Koro mae mwaluongo ni under pass. Under pass. Okay. Koro there is a room there. Magnika pi opong' to idwa loka dog malo. Koro od ni chalo od iyeyo. Kono wadonjo gi kocha? Tinyalo wuok koro gi koni mak mani lo makunyo kuondegi. Pudo dino ka nitie some other gates. Midhi adhi around kuondegi. E kinde ma wadonjo, chunya goyo kibi, kendo bul
ema muche chunya dua ni mar kataler onge dier ot ka. Mano to mano bedroom, manda path. Kaka ot ni kod chumba mathoth, to kod dho udi mang'eny, ma en achiel kuom dho udi midonjo godo kichomo jokon. Bugo to kod andaki, ma waneno niendi. My knowledge is composed with contents of doing things. My will for the next generation to come and see and learn. Ma en achiel kuom gima tudo nyagana kendo kunyo mar rwako welo. To kama chielo bende en kama tut mokunyo machope chumba machielo mar nindo. We mota chaka penji kendo. Pinjane. Kakotho chwe. Kakotho chwe. Koro chuni nyaki wuok kama ni chaki the other rooms. Mano to atiyo ko kan kika to koth chwe ma ajani do down kuonde gin ge jomoko biro kato kwalo na gik moko. Gino kwalo kata mattress ni ko koth biro absorb gi sama koth chwe mathoth koro overflow. Okay. To kendo kama chielo ma oywe kinde ma ojony ni mar kar nindo ne bende nitiere kar nindo mokwongo. Kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho. Okay. Malugno nudugo kita chien. Oh. Koro there is be a room. One day you'll come again and get another new picture. Okay. Koro ni room ni tu watudi gimacha. Koro wakalo gi kone. Lope manyagana okunye bugni kata rogo maket kod magi giendi en gino ma otiyo godo e loso matafare. Chiemo kidwani maloch ni magi. Wasikito pesa piny. Ng'eni kati ti. How much? Bila magoga uso 10. Koro kadhi loso ni. Tami commission. Rikech en kod igni made chop 90, otiyo godo e loso matafare kaka gino mar yuto. Kote maketho gi. Kodgo. Wabiro nyuolo jok moko ma dwaro gi, lakini joma dwaro ni ipogne mwendo di korko konyi. Ok nyal konyi. Mano jachir ne dwaro ipogne loch. Korko konyi sai dongi. Koro miyono iketo utaratibu mar polo kucho. Diagi pika mana mano to bas koro wapudhe. Gineno. Koro mato maye tedo mag. Luongo ni eno sutieno. Mano is a trademark kikwalo nagi. To koro iti tuoni en mari. Tawe yawe nikech. Joma sebedo ka kwala ka. Mane trademark. Oko ni yuto mare ok ni kare ahinya. Kata kamano temo ni yuto mare. Bende omedore mondo mi okuny pi mabiro konyo jogweng' kanyakla kod anyuola makiny. Kema ineno kana ni pi mane tuomo cha. Akunye tap an gi vision ni kanya so orita tadwa kelo masin mang ukonya ng'iewo. To waguro kacha kose kunye makoro kuduo. Tigo tedhi underpath kuonde mana wacho ni kanal ka. Koro en pi ma ok duo nikech bigere mabedo cemented kata ka sealed. Koro pi piny. E alwora mar jot mare ni kod gedo moko magalagala mar ute ma ok otieki. Gino moko ni lek mare en mar tieko gi kata kamano. E jok ma wuotho ka nyaka bed motak ni mar iwuothe wikete to kod matafare mopangi. Kikier tinyalo muko laki. Omiyo nyaka wabed motang'. This is a canal. This is a canal. So it will get to that latrine which I'm constructing there. Kawilo viro. Yudo kamaninde. Kuro nagora piny kanyo mang'aora. Kuonde mano jakorego. Nyasaye mano timo na hundi chieng'ono. Ida lware i kanal kanyo. To sike moko noketo mabitho bitho. Nohinya lakini Nyasaye nopasore kode. Oko ni buga achiel man kod dho ot en kar pith mar rech kod gwen kata kamano. Kaluwore kod onge mar lony to kod sir makare oduono ge sani kendo lokore puodho. Rech adwa keto piny ka to gwen aketo malo. Mano iluongo chain of food. Idwani mondo ipidh rech bende? Nasechako pidho rech mwalo an gi dam. Okay. Mane be ilima nyaka gi wasungu. To nyithinde modhi oloko e puodho kae. Pesa yando gol maduong' mar jorech gi. Koro an ok anyal dhi kwayo nikech giloko e puodho.
kane paro ni weche mateko sirumoge kanyo. To rit matin, ni mar mita deko wuok kar Kingdom ne kaindi, en kama Nyagana ne oike min ode higni mokalo, kendo e bathe, okunye bur, kama owacho ni biro ike ka kinde ne oromo. Kuro kama wachini, namna kiti delayed, kuro gimatimore, ni magi agero ka kuro nosenindo, kuro timo is another designers as well as a constructor. Kuro ka ordinary bro losi. Ni atiyo gi wall motegno ni ma ok ruchre. To Yesu bende ne kunyo mane buru mano ng'ato kunyo chon. Ema no wilo ne to yike. Mano chierie. Onyiso ni ji biro ninde e bur. To biro chier. Kuro kaburini ochalo kaka mochari. Kijaro ni kane ng'ato until his visitors come to extend him. To gibiro giyude ayuda kanyo kisego yath. Kuri yike ka ji duto nindo. Kuri ni yiero mar loso mari sani. Aseloso. Nikech aseloso ma naketo ne mabati. To adwa nadause gi tiles. Emi adwa nudu kela masin ma produce tiles go. Adwa tiles mi umo go wi ot malo gi. Can we afford that? Because mana mi umwak mate. Johnson Nyagana ni kod kwayo makende mar yudo sir mondo mi ochop lek mare mar tieko kare moto ni kar kingi moger e rang'iny mamalo. My generation is you. Jomatindo kaka iluongo ni agency. Kuru konya gi support. Yeah. You know, this wise man work for the next generation. But fools, Walter Nyambaga, Ramogi TV, e kaunti ma Migori, e Karjot, Manyamilo. Erokamano nya Walter Nyambaga kuom sigana makende, en gima ok yot yudo ng'ama odak kama chalo kamano. Wakaw yweyo matin nyaka Ramogi, kapok adhi e yweyo, an Elizabeth Wanga